Kaunti ma Kisumu ni Josiasa koro to ijiwo mondo ochiw luor ne jotije mag Pinyowacho. Mae ndiye mjipo mabende ogolo kod migosi Kadiri mabende chung' laro kom kar chung' od bura Maseme kaka independent candidate. Ekolo so achiel kod od fwambo mar Lolwe Tv, jatelero nonyiso ichwang' mare kolieko ni nitiere kaka jaod bura Maseme mabende tiyo kod samieri migosi James Nikal bogo chiefs kata ruodhi Maseme kolero ma ok sire lwedo e laro kom kar chung' od bura Maseme. Jatelero kwayo migosi Nikal mondo ochiw luoro makare ne chiefs makolero kendo konego ne obwogogi ni obiro riembogi e tich. Kama ende kaka jatelono eloso. Nyoro no luong chief ete to luong administrators ma county te. Ten mana dhao wang' achiel. Okwadwa intimidation. Onyisgi nyaka ni dhi riembgi tich ka ogiluo line monego gilu ma supporting bunge ma idwaro ni gi support no. Wan wawacho ni chief, assistant chief gin jotich serikal, jotich jopiny. Sama dhi yiero ni wadwaro ni wabed gi kwe moromo. Village administrators matie Kisumu County be nyaka mi luor. Jogo chungo nyaka chief officer mochung' ne weche lo miluongo ni orege. Kidhao ne kanyathi e nyim jomoko. Adwa nyiso Victor, tanyiso jege, tanyiso mbunge Dr. James Wambura Nyikal. Weuru bwogo joseme gi weche manono. Okunya nyiso jowanu dhi riembo gi tich. Jaduong' Nyikal onge ng'ama nyalo riembo tich e seme kanyo. Okibiriembo chief mora e tich, okibiriembo village administrator e tich. Dr. James Wambura Nyikal, you must have respect for government officers. We chokri gi ji ni biro kodgi ti iyanyo jowa. Iyanyo chief e nyoro, iyanyo assistant chiefs nyoro, iyanyo village administrators nyoro, ichungo village administrator moa weseme, inyise ni chung' malo. Ti dhaune kanyathi. These are government officers who should be respected. Emomiya chung' kawacho ni chief wa gi administrators osebedo katiyo tich maber kabisa e seme. I commend tich maber mitiyo gi DCC Maseme. Otiyo maber. Sub-county administrator Maseme tiyo maber. Weuru kao jogu tunywando gi kichako ketho tich maber magisebedo kagitiyo e seme. Mbunge Dr. Nyikal to gi Victor Nagaya ni uchung' unyisogi nudhi riembo gi tich. Un gi teko mane. Emomiya adwa na wach ne jowa jodala waduto. Chief, assistant chief, government officers, you are protected by the law. Onge ng'ama nyalo riembi tich ni ono kiwuok idho pick up ni chakwero ne mbunge manitie sani. Tiuru tijeu, tiuru kako nego uti, do your work the way you are supposed to do by law. An kaka ng'ama chung' bunge we wanyagre gi mbunge manitie sani ni monda kao telo Maseme gi lweta kama koneno. Bara awacho ne mbunge kendo, awacho ne Victor kendo, ta awacho ne jege mano biro go. Intimidation of civil servants is a no-go zone. Weuru mondo jotich serikal oti kaka onego giti. Kendo kikudogu luongi e hall. Kaka nuluongo gi Kitmika e hall. Tuyanyogi, udhaonegi, uwuonegi kagima uwuone nyithindo matindo manyoche konyuol. Mano akwero kenda dagi. Chiefs, assistant chief, tiuru maber. Village administrators, tiuru maber. Osiep na orege, mosainya komweche mano timre ni nyoro. Ni dhao ni kanyathi gi tich maber misetiyo. Tia maber, Nyasaye mane polo malo bokonyowa kendo bon miyo wadhi kama ber.